Nok mar jopuonj e skunde mag piny owacho kaachiel gi jopuonjre koso chenro makare mag somo yang kaka moko kuom gigo mosechwalo duoko marach e dho wadh nam chumbi. Moko kuom jokanyo e sekta mar somo nobago romo e skund sekondar ma Bomu e kar chung' od bura ma Changamwe e kaunti ma Mombasa ka gidwaro ni sirikal mondo ondik jopuonj mamoko e tich. Jotend skunde mopogore opogore bende owacho ni iye ma ohiu kod koso puonj makare osemiyo thoth jopuonjre koso chopo e skul moloyo to tok ndikruok ne penj mar klas 12. My name is Kuya Isaac, Quality Assurance. Regional Quality Assurance, our chief guest, all Hii school compound yetu na madarasa mengine, hata pia ningependa pia hata hii within our school compound tukapate kuweza kupata maji fresh ya kunywa na hata pia mengineo. Wanafunzi wengi wakirejea wanaenda kufanya barua huko nje, unakuta wengi they come from very poor backgrounds, so mtoto anaopt akae nje atafute barua apate ndio apate chakula ya jioni. Another thing is about towards your teenage pregnancy, hiyo ilikuwa ni imecontribute for absenteeism. We are engaging in very many stakeholders, especially the parents. We are creating awareness to ensure that they understand that these learners have to be in school so that they can be able to learn. And therefore, by educating the parents, parents now will take their role to ensure students are in school. Tukifuatilia na machifu na wazee wa mitaa kwenda nyumba kwa nyumba kuwatoa hawa watoto na kuwapeleka shule na kuwasiliana na waalimu hivi kwamba watoto wale wakikosa shuleni, mimi mwenyewe najitolea hata naja kwa hii shule na naangalia register kama kuna watoto ambao hawajaingia shule, kama kuna watoto wamekosa nidhamu, wanatumwa pale ofisini mwetu, tunashirikiana na waalimu, tunawaadhibu kidogo, sio capital ile punishment ambayo imekatazwa na serikali, kwa sababu unaweza kuadhibu mtoto hata kwa maneno na akakusikia na akarudi shuleni na akatia bidii na akawa mtoto mzuri. Nya koro moga jwang'o kawo yueyo ma adundo kapok wadhi e yueyo nakwayi ni mondo ior